Karibuni sana. Kwa majina ni Kevo Mam Muda Sembo. Amuso ugidoluni urio nade. Kevo Mam en kijana mapod to boka tena yenya. Jokanya naman Muda Sembo Luak. Emano nyuola Rarieda District, Siaya County. Yes, kachako gi siganda mar thum. Kevo Mam en ng'ama nohero thum chakre tin ne e school, kochakre e music festival. Koro ka aduoge kaka join thum, adonjo thum 2013 ema achake thum. Achako thum gi ng'ato ni Kodiembo Toothpick, Wuda Wendo, Kericho kocha. Ema na join e thum. Ndalono ne gin gi Tony Ndiema. Tony Ndiema ne pok obedo gi band. Tony Ndiema ne en ja keyboard at that time. Koro from there ema nang'era gi jogo, but ayudo ka thum to ne nie mind na, ne nie chunya, ng'ama nohero thum. Ndalono natiyo tij welding, awang'o dhoudi, drisni, awang'o roof ma itweyo gi bolt gi, nawang'o gari. Koro tich manasomo ne en mano at that moment kapok adonje thum. Nanyalo keto tiles mag dier ot gi, lakini nikech thum ne mitna, nomiyo awe mago madonje thum. 2013 atiyo gi jogo matin Kericho gimoro 1 month, then giluonga Nairobi. Kane giluonga Nairobi nikech thum ne nie chunya, na adwaro mondo abed jathum an be. Nochuna mondo awe tijena mondo abi Nairobi mondo ajoin jogi. Ajoin jogo Lucky Sama Club Orange Sports Link. Abedo kanyo for 6 months. Then from there I joined Khalid Morin. Same 2013. I joined Khalid Morin kaka ja drum. Mang'ama nopuonja drum ne Tony Ndiema wakati mane ane band gi ng'ama ne utiyo go iluongo ni Kodiembo Toothpick, Wuda Wendo. From there mana donjo Khalid Morin. Chien kacha yudo katiyo gi jothum moko matin kaka Okinyo Black Current, Kapapajai, Obama Wood Jorongo, but kuond go to anyalo wacho ni narawa. Lakini koro kuma omiyo ang'e thum malong'o en Khalid Morin. Kanyakodongo adonjo 2013 dwe mar 10. Kanyo ma join Khalid Morin, abedo jathum, na ja drum kanyo. Abedo kanyo kaka ja drum for 1 month. The second month Nyasaye ne okonya. Nyawacho Nyasaye en ng'wono mar Nyasaye nikech Khalid Morin ne chalo academy, ji ne ng'eny. Ne wan over 50 people. Kendo jo drum set be ne ng'eny kuno, lakini for the second month kan Khalid Morin napoka Nyasaye omiya mich moro ma Khalid Morin o trust kaka ja drum mare ma ema koro onya donjo gi stage ma kawa onge to ene na wach. Akip kanyo bedo ja drum for 2013 nyaka 2016. Kanyo ma koro chunya bayo koni wateme ne kanyalo wer. Koro kanyo ma chake wer kidogo kachopo 2019 to lady chako bedo matuo. Koro kanyo yudo ka wer ga anyalo konyo lady, achako stage, then kang lady donje stage to aduoge drum, then lady wer. Ka lady tieko tadoke wer, atieko stage, then ng'ato mako na drum. Atimo kinda kamano mos nyaka nye 2019 kae makata makwa Tanzania gi Lady Morin, I was there. Kata ma Lady Tuola Kasarani kae yudo ka pura ne band no. Abedo ka Lady Morin mang'eny, to nikech ne nitie gima nadwaro emomiyo navumilia kuom higni mang'eny go. Band na chako recently makoro nye Lady Nyasaye mayo waka. Yudo ka koro kachako band pok adhi kata mabor. Koro
gisani Kevo Mam en artist kendo an gi band na ang'ang'ana mdogo kendo aketo geno ni Nyasaye bro tinga malo. So far gisani asegolo thumbe 5 ni YouTube. Nachako gi thum mar Joy Toto, kidonjo YouTube ibiro yudo kanyo. Agolo thum mar Chiro Mane Muse Love ni YouTube kanyo, trend sana. Inyalo konya subscribe, share and comments. Then agolo Chunya Gombi Jaherana nitie YouTube kanyo. Agolo Nyaimbo ni YouTube kanyo. Ine Mageni Toto ni YouTube kanyo. Koro anyalo kwayo jopiny kata fans magwa gi friends, tafadhali unyalo konyo Kevo Mam e yore mang'eny. Advice mondo mi achop lek mara mar thum. Gini ok anyalo kenda nikech pile dhano nyaka bed gi problem. Anyalo we ni atimo maber kara nitie kuma kiere, lakini advice mari nyalo konya. Then support, any kind of support ma inyalo konyo go Kevo Mam. Pod alak gik mang'eny, alak instrument, backup team, kati biro mane shona kanyo, pod mano support. Ineno ka post gimoro share mano support. Gik mang'eny minyalo konya go, ok ochuno nyaka ibed gi pesa kikonya. Koro manager be pod aonge go, ng'amo jitolea manyalo biro mondo miwa konyre. Manager pod aonge go. Koro mane kwayo mara kaka Kevo Mam muda sembo. Gisani anyalo nyiso friends gi fans maga ni kik chunyuol, atemo work hard kaka nyalo mondo mi amiu thumbe moko manyien mabeyo. So far I have so many songs manyien ma pesa ma pod otama, pesa manyalo record gigo, but very soon ang'eni bro timo negi recording. Koro agono erokamano Brandi Toto, ubarikiwe sana kwa ile support yenye umejitolea kunipatia na hata ile yenye bado utanipea. Team Brandi Toto nimesema asante sana kwa ile support mnanipea kila wakati. Fredija Chiga, ambassador Team Brandi, ubarikiwa sana bro. Ingi chuny maber mar konyo oganda. Erokamano kuom support misebedo kimiya. Erokamano fans wate. MC Marinas, erokamano kuom support. Ung'eny ma ok anyal kono utenya, but gima duong' manyalo kwayo ni Nyasaye umed tinga malo kendo umed miya support kamoro amora monyalo. Any advice manyalo konyo Kevo Mam abiro rwako. Yo moro maber ming'eni kikonyo go Kevo Mam kata kinyiso Kevo Mam moluwo to nyalo miyo succeed. Erokamano. Yes, Elixo Nakwarayonga, Texas Studios, Obama Estate. Tuko na Kevo Usemeraka, Eunwaya, Ejoji Moye Gwelwulu, Ewa, Ekanyido Tonapedi Kanyi, Kevo Mam, Uresemeraka. Alright. Wale ambao washafika pale, asanteni sana for tuning in. Leo tuko hapa na Kevo Mam. Kevo Mam. Kama kawa leo ni Saturday. Tunawaletea Super Sato. Tuko hapa na mwanamuziki, ni mwanamuziki maarufu kabisa anaitwa Kevo Mam. Kwa wale ambao washawadia, unaweza enda pale kwa YouTube na uangalie ama usearch. Unaweza enda pale kwa search na utafute Kevo Mam.
Kevo Mam. Ne jok mo iduluo ne jonage joramogi. Nyakoramogi manaka kingeo ga pile pile nuase kono uni ati wakelo no Super Sato. Super Sato. Kono sane ka wuno ni endi wan ka endo gi Kevo Mam. Wado ngeo story matin mar Kevo Mam no nyuole kanye ojae gadi oya kanye ngotimo to Nairobi ka odak kanye tumni emotimo koso nitie gire moro mabe otimo ingan man kachicho eno pod wadhi winjo mang'eny kabisa meanwhile pod wadhi keto kacha thum mar Kevo Mam. Kevo Mam. Ivo yuoro budho nyathi maber mami Elovi Sandra Odango dinge kwaya ya ibuda sembo odwanani Victor Dawa budi George Luaka sembo kanyo Iwe no jaera nyathi alego shimeni Idan so budu genya sikuwe matano Iwe no jaera nyathi Alright. Ma koro Kevo Mam. Mano nying mar kipande kuso mano mar kine. Kwanza kabisa kausoda. Already sotika. Already kayom kakibile timadho juice. Alright. Mae ndi jok mapoko nena, mae milungo ni Kevo Mam, ne joma winja ogolo thumma. Thumbi ma latest ilungo nango? Chiro mane Musalav. Chiro mane Musalav. Chiro mane. Inga maneno wakachiche endo giminyalo timo en ni YouTube very fast. Ting'iyo Kevo Mam en gi thum moro ma latest milungo ne Chiro mane Musalav. Chiro mane ke yudo to kodwa nkech pesa wase yudo. Thuolo wantiere. Wadita dida ni wangi chiro no mondo wadhi. Gachwa wan go mwase ole fuel mopong. Wadhi nyeo lave chiro no. Meanwhile, Kevo ingeni jungi ni Kevo Mam. Kona nyingi makoponi sani Nyasaye olore chunya na dwaro ni pesa tanya mi anya yodo Kevin Odhiambo Jenge. Kevin Odhiambo Jenge ya watu koro ere kaka Kevin Odhiambo ere kaka Mam ni donjo ere kaka Mam ni tutudore Kevo tanya winjo ne Kevin ere kaka Mam ni nobiro Mam nobiro mano nying ma Lady Morine mana omeya mano nyiso ne kadangi konwa wuodhi matini chako gi Lady Morine Thuma chako ka Lady Morine 2013. Okay. Koro adwa ni kon jopiny ne dala uni kanye ya kanye nkech nitie jok moko maneni anena gikia ni ya kanye gikia kata in wuod lu adier koda nonyuoli ma iboma ka in pok ni dhi dala. An wuod Asembo. Asembo monyola. Ijakor go sito. Yes. Okay. Asembo Luak. Luak Shopping Center mane dala. Okay. Ajara Rieda, Siaya County. Okay. Yeah. Bas, mana kaki winjo no endo ma iluongo ni Kevo Mam kendo ngata mosedonjo kacha endo anena monde. Iko na monde kacha ni yawa monde keep quiet. Anena kacha endo. Jok po woj kacha wajo ni yawa amonde keep quiet. Amonde. Aneno kacha endo wan ka indigi Mose Konyango. Mose Konyango, I salute you popote ulipo. Aneno kacha ende funde wa mitambo makawuono. Koro Kevo Mam. Kevo na penji ni ati asembi yake karkanyi. Ngeni asembo duong. Au Asembo Luak. Asembo Luak. Okay. Koro adwa ni kona sigandi matin kaka dongo makoro gik mne igo thum miromo gi Lady Morine. Kano nyola na dongo Asembo. Kanye masome. Isomo Asembo primary. Asomo Luak Mixed. Luak Mixed. Primary. Luak Mixed primary. Matime class 1 from nursery up to class 8. Then I joined Ramba High School. Ramba. Then kalurege 1 2 3. 1 2 3. Mok nyalege. Ok natieko na we from 2. Koro from there to adonje Jua Kali. Yeah. Idonje Jua Kali dala kuzo Nairobi kona. Adonje Jua Kali Kericho. Okay. Ananga nawang welding.
na join Tiland Engineering. Kuna kanye muna winge. Yeah. From there, kasenge teach. Achaka donje Egedo. Keto tiles. Ma inge pango tiles maber kabisa. Yes. Okay. Koro from there to kanye mana join bwana moro luongo ni Kodimo Toothpick. Nogo choka Kericho. Oh, Toothpick. But no dak Nairobi. Okay. Ndalono ne gin gi Tony Ndiema. Tony Ndiema ne pod ja keyboard. Koro nikech thum na mit na mani luongo ni Tony Ndiema wuodo kinyo. Yes. AKA juogi okelo kama. Yes. Tony Ndiema. Koro from there thum na mit na ko atin. Yeah. Koro kana kaloga kanyo kae jua kali tarao. Amula ojao mathin. Mula jao. Tadhi ot. Koro mos kamano. Giduogo Nairobi. Kagiseduogo Nairobi, it was 2013. Then magigona simni ntie club moro gi yudo Sportslink la Kisama. Gidwa dhi yawe to giremo jotugo. Koro nikech an be thum ne ni chunya. No awera gi wachi tije na mana tiyo. Iwacho ni we abiwa koth. Koro adonje thum. Koro kanyo mana adonje thum. Abiro Nairobi. Adonjo e band Kodimo Toothpick. Okay. Kwa hiyo ka Tony Ndiema pod ja keyboard. Yeah. From there abedo kanyo kitu kama 4 months. Tony Ndiema mpuonja drum. Tony Ndiema. Tony Ndiema mpuonja drum. Gimoro 4 months nase nge drum but ne poka chieka ahinya. Koro 5 months kama adhi Kokinyo Blackcurrant. Kokinyo Black. From Kokinyo kanyo babete gimoro 1 month. Yeah. Koro chieng' moro ne wadonjo town. Ne pod akia town maber. Ko agocho Makongeni. To Kinyo wacho ni we wadonje Dudis Kenya Cinema ka mondo wale mane Nyakodongo. Ko donjo kanyo edo ka Nyakodongo be onge no the away calls but within Nairobi. Koro abudho kanyo gimoro karomo around 9:00. Yeah. To Lady Obiro. Koro ka Lady Obiro to odonje stage. To owero achiel to mar ariyo to tiki jana mane wan go. Kona ni bwana wuogi jogi kwa jogi kata mana nafas. Igone Lady Drum. Inyalo yudo tich ka. Yeah. Koro ingeni no ka believe ni anyalo go drum Lady wergo. Akwa bwana cha tunoko tuona. Ilong Seli woda bando. Sani en kamusa jakadala. Yeah. Omiya drum kadonje drum ni Bujita tangia manini keyboard. Yeah. Lady Bujita tangi uru guys. Lady chako wera neno kongia. Ago thum mokwongo orumo. Mara ariyo chaka go murumo. Mara adek ago murumo. Koro kochopo time milore to wawuok koro jidhi ot. Trapoka jalela oluwa piny. Bwana madhe wacho ni mondo ikaw mae fare mari idhi go ot. To kona na penji bwa nyalo tiyo kosimakori. Yawa belor apenji mano information mowuok kuom Lady. Ni to be inyalo tiyo kosimakori. Ang'e gima ni duoko lakini wacha ng'eyo tang'eyo. Okay, nanyisa ni sani to an Kokinyo Blackcurrant. Yeah. But gima duong' mamanya en tich gi winjruok. Kwa winjore to watiyo atiya. Koro from there nomiya program gi mag tich kaka chal gichako kuma gitiye gichako tich ariyo Kenya Cinema kanyo tich adek tich ang'wen tich abich ngeso gi Jumapil nitie joma nyadhi safari jomoko dong' mako tich ka. Koro an be nawinjo ka amor nikech tich omedre. Yeah. Koro program mokwongo adonje tich kinyne club moro dola nigo Donomka. Koro from there ema apoka hapo lwar adonjo ka Lady kanyo katiyo gimoro 1 month kama Nyasaye no miya austa makoro an manyalo donjo gi Lady Morini stage. An ja drum motegemea. Abedo kanyo nyaka 2016. Yeah. Poda ja drum. 2016 kanyo koro achako donjo wer. Anyalo wer kidogo but ne poka yudo chance no maber. Koro there's a day mane jotugo ne duok chien matin. Koro ng'ama ne chako wer malong'o ne onge. Koro akoni watema mano yudo ka rumba joint saika. Tachako wer achiel mar Sami Kijana mar Rembo. Tapo ka Lady donjo. Koro ing'eni nabuok. To ka Lady donjo ni to achalo ka gima dana wuoge stage. Aneno kotimo na lwete ni
Ni continue. Dhi adhi mbele. Koro abe namor nikech koro nigo chako thum mar Awuorembo mano higa mane? Mano 2016. Awuorembo. Ema koro achako bile wer. Mane iluongo ni Sami Kijana, sani en iluongo ni sani oware seriously. Sani en pastor. En sani en jadolo. Koro werno ne sawa. En wer moro madhi aluongi Rembo. Aluongi mama. Lo daero yo. Weanyona thuma. Monda weri Rembo. Koro mane thum michako go stage. Mane thum anachako stage. Then Lady Morin kubi, but Lady Morin nyaka beni no ngama ber kabisa. Nikech ngani nitie jomoko ma tuseme nini ati ni in stage to sedonyo kama ni ngadi gik moko piyo piyo wuok. But en no miyo ji chance. Adieri mantie ni jathum machunye biro chalo Lady Morin. To podonge. To podonge. Nikech ka Lady Morin ne chalo chiro. Kacha ne wan ji over 50. To ne chulo jite. Jite chulo. Kacha ne chalo school, wacho ni ne academy. Ka Lady Morin ne chalo academy. Emo miluonge ni Lady Nyakodongo seme min jothum. Min jothum be. Hey. Koro from there na nyalo wero Rembo no, na nyalo wero thum aloka mar Kanungo kende. Yes gi Musa Jakadala na pura puonjara kidogo mar Remo. Nitiere Kanungo iteko. Mane na yudo nyadundo na tieno mama. Koro mane kaka na chako wer kidogo. From there ne wadhi safari. Koro Giledi. Tanzania. Podi. Another their side mar Miuro. Okay. Lady ngai noero kwa Tanzania, mare mumbi ukawinjo kanga to kwani wadhi safari. Ana sechware mar Tanzania. Side mar Miuro. Koro ne safari ne mar 1 week To kaka ing'eyo ni jathum kodhi safari jolalo ero kionjo. To before chak kionjo nitie ng'ama onego bed ni chako ne wer matin. Koro kanya apo ka jol chako se change to Lady orona ng'ato ni kevo dhi chak wer. Koro kanya mane apo ka Apple ware makora fenyo ni kara. An gi talent. Kara ngi talent mar wer. Okay. Koro from there nanyalo ga chako wer ne Lady to ogwela nyathi kadongo gona drum. From there kale donjo stage aduoge drum. Kala idea stage, ngato duogo makona drum, awera tieko stage. Koro nadhi kamano, mabedo ka Lady Morin, nyaka nyoro manyothoni. Koro kanyoro notho to, akoni wuoyi ber mabedo gi dalane. Yaw mama chigni makasto Lady thoni. Okay. Lady thoni mayawe bang. Manyiso ni for that long kata kane podonge manutiyo ga Lady. Notiyo gi Lady. Okay. Makata momak Lady Tanzania. Wane jothum manomaki. Okay. Ma wan manodong' yen nikech pesa mano sol jotugo ne ng'eny manomaki. Koro ne wang'iyo ni jomagi manya kuongo wuok jo volunteer. Jomagi madong'. Koro wane team jauchiel manodong'. Volunteer tu. Wan volunteer tu. Wacho ni we have team kanwa. We joma moko ga dhiyo, wan wadong' uru. Koro magi bire kae joma nowuok ti isolo pesa nini luongo nango Budas masane on Saklogen Saika. Koro kanyo mane kana sosol pesa to wood fi bigiro dugu golowa. Makata motim ne Lady tuor Kasarani kae oyudo ka purane bandno. Koro Kamorina bete mang'eny. Ma abiro ma host Lady Morin, a host Dola Makabare, Kevo Makawile, Choka. Be no yudi. Ne chon kabisa kore kachako MCG ne purkia mang'eny. No yuda. Ma koth keth nwa show maraj. Koth uchwe kanyo maraj. Gik moko be chot koro jigo koko tini ane MC but ngufu baonge ko kabisa. Narwako kitenge moro. Keni you can remember narwako kitenge moro gugudu machal from top to bottom. Koro ambi koro mondo mi awuogi ji ka kweji dwa tamo matin. Koro Dole modonjo. To wacho ni kikugowa anna penjo mapenjo. Okona ni tools nitiere maji chako nye. Majabu yude dir nen ba moro sani okuti. Nene anyalo pare ba mano kete retendant. Nanti. Okay. Mane kaka wuodh Kevo mamo sebedo mana kaka neno no endo kawuono en Saturday ne wacho ni yawa Omari Wednesday ne njawa gi tich nikech yudo ka samoro wadhi e tich kuonde chelare adek to kikele bet ma sama ber matin to koro miyo wayudo kakwa wuoch. Ingama neno wakachicha endo wadwaro ne wa support rujo thumbe wa wasani magwa jo business magwa ngata man gi potential in the society.
And for that matter, therefore, I have here a great musician, Kevo Mam. Giminyalo timo, minyalo support go Kevo. And nidhi kachacha YouTube mare, is subscribe. Is it? Ondeke ne? Kevo Mam Muda Sembo. Kevo Mam Muda Sembo. M-U-M. M-U-M. Kevo Mam. Ok Mam mar A-M. N-U-M. U-M. M-U-M. Kevo Mam Muda Sembo. Idhi kachacha YouTube. Tene kip. Tise promote Kevo. Nitie thumbe mabeo golo minyeno penjo ni ha. To chiro mane. Ya wa chiro mane meuse lavi ya joturo ya chiro mane wambo nyewe. Chiro mane. To por gibiro. Bas, adwana penji question moko matin kapok wadhiyo e break kachacha endo mano stoch Kevo Mam kako sebedo. Koro gisani kaka iyao band ni. En changamoto mage misebedo kineno e field ni endi. In kaka jathum. Ya gigo mage misebedo godo at least iwinjo ka chandi makopo ni Nyasaye mawinjo jini nyalo winji tinyalo kwayo ni yawa gigi kowuok na tanyalo bede dhano. Okay, changamoto to nitie thum mang'eny. Nyaka nachaka sekalo changamoto mang'eny nikech sana sana side mar marketing, promotion, then gi support. Okay. Idoka like now idoka sani an gi thumbe monego bedni ya record. There are more than 10. Kendo an kod gigeno ni gin thumbe makanyalo record kawuono. Yes. Ma timnegi marketing maber. To ginyalo gola kuma ntie ni magichopa kamoro. Yeah. Koro sana sana support no. Medo hinya sana. Kechiro ka athuthi ni kenda. Gimora mora atimo kenda. But aketo geno ni chieng' moro Nyasaye ne yaona. Na yudo ng'at mone mak bada. Nitie gimoro madwana penji matin. Nitie gimoro madhiga. Kiani jothume mawache, kiani fans mawache, to kiani en adier gima timore. Ne yudo ka Omari kochako band ne. Ibo yudo ka ji ng'i gi chien kabisa. Ji dwa mane ochopiri sama koro giseneno ka at least icheko kumoro. Gini imbi nene kaka jathum ne en gima timore kose en gima ji mawacho ok otimre. Ingeni ina penje nikech kore ikona ni kore ki ichako band pok idhi mabor ahinya. Okay. En gima ntie. En gima ntie. Sami chako gimoro mokwongo ji mang'eny bro racho. Mago band maonge kuma dhiye. Ng'ane giri werang'o. Kendo yudo ka samoro kata mana yor manyo tich. Tek kodi nikech manager malong'o manyalo volunteer. Ni adwa mako lwet ng'ane tek. Koro en adier ni ng'eny ji sami chako giri to kiking'e ng'ato. Kinda mari ema biro miyo dhano chopiri nikech pile ka pile dhano ero bira gima koro neno ka dalili nitie. Koro manda adier mantie. Koro in kaka Kevo Mam gi kwayo mari angeni nitie joma watch wasane ma they can give their support. And support is not only chiwo pesa. Ing'e kata ng'ato share mana giri, Omari okawo giri oketo kumoro. That is a promotion. Donge. Omari biro mieli. Biro mieli gato mieli mana for 2 hours. Mano support maduong' sana. Dong mano mano support. Sana. Aya, Omari okono osiepne moro. Ng'ato penje ni wato kawuono thum king'ena jathum moro magocha round. In ng'eni samoro jathum matin nitie ng'ato koni kada kanene jathum kar kone ni Kevo Mam ema winjo kopango kumoro ka. Ibiro winjo ka ng'ato racho ni awinjo ka nyithindo moko go koko kuondege ni Kevo Mam koro maka be mielore. Iwinjo gik moko machalo kamano. Koro iyudo ka gi discourage. But ing'at maneno, ing'at mawinjo oko kanyo katin i share mana post mar Kevo Mam. Mano is a great support. Yes. Koro kwa support, it doesn't mean ni jathum dwa pesa. Jathum dwaro ni at least yong'e nkech support ng'eny. Minyalo konyo jathum. Minyalo konyo jathum. Ok ni pesa kende. Ok pesa. Miela jathum no, that is a great support nikech imiye mijingo ni ng'ato miela. Molo anto as long as ne aneno Omari chopeshona. Ane sure. Ok Omari go nasimni gola sembo kawuni go chokanye. Ni an kawuono kaka kawuono an Angel Breeze ka. Abiro ni kanyo gwenda moko ariyo moko kanyo. Exactly. Amor mang'eny. Nikech turnout madhi wuok kanyo. Dhi moro kata mana wuon ba mano miya tich. Kiny no chako luonga kendo. Yeah. Mana ndiye.
Kaso nitie jomoko man be Nyasaye osegwedho gi gin gi followers. Ok ochuno ni ng'ani nyaka mi pesa. Ng'ani kobiro kata show ni omako matin to keto. Idhi winjo ka at least nitie joma ng'eny madhi follow. Ke nyathini pok waneno ka rowere ga mamet. Imedo ng'eri. But iyudo ka ng'ato ni en MC Medinas. Obogolo mana simu kong'e ni atini ne top. To kopo no biro kata iri kata selfie moko bigoyo. Alright, ma wendo na makabuono iluongo ni Kevo Mam. Kendo aneno ka chacha endo ka sadhi maber ahinya. Aneno ka jini ka chacha budho. Aneno Masi Malkia, karibu sana. Aneno ka jingenye budho ka ende. Jingenye budho aneno ka ng'ato penje kaje ni omato japeto ti nitero kanye. Japeto nitiere. Ing'ene sani wan wayawo biranji. Wayawo biranji ji odhi e tije mopogore. An ing'ene atiyo gi man ko matin mondo at least anene ng'ato mako kare. Kopo ni in MC, in kaka inyalo gero MC wadu, mane ka imbi biro gerori. Ija thum, wadwa watie kuru ywaruok mar thum. Thum ok en piem, thum en entertainment. Okelo mor. Ng'ato wadu ka kelo mor, we ywari kode. Kone ni Omari ka idhi marach tim kama. Iwinjo? To ok ni atini weyo ni Omari era neno koketo gacha talk show. Macha to dwa mabedo go kende. No, gimoro moro ichako katin, kata in mene ni chopo malo no, ni chako magi ji ariyo. Idhi e ji adek, matindi pong. Bas, koro en atua mage mise goyo. Nyaka ni yaw band ni, en atua mage. Mano kende e penj madwa ni idwoka ka chacha endo kasto dhi break. En atua mane mise goyo. Madangi wache ni an nyaka nyocha yaw band, at least aneno ka sego kang'ni. Iwinjo? Maybe nyayudo ka ng'ato oyaw kata band ka pod ohaya tools. But iyudo kogo okang' at least koro en gi tools achiel ariyo adek. Koro ko haya te. Koro in kipimo kaka nyochi iyawo, kaka ni yawo band to gisani. En atua mage mise goyo. Erokamano, atua masegoyo nyaka nachak band. Mokwongo sani anyalo gone Nyasaye erokamano nikech kana chako onge club mana nyalo goche mani nyalo miya show. Ibiro penji ni Kevo Mam no tonga. But sana nyalo thank God ni ase ga kang. Anyalo yudo show clubs ma jothum wetena moko bende goche sani. Yeah. Like sani Nairobi kaya anyalo wacho ni club mapoka goche maybe en mana Jam Rescue kende. Jogoro. Kikwano clubs madongo. But clubs modo ngaka Kiulo, Nyamavila, Egesa. Gi clubs mamoko asegoche. Koro mano ng'eni ng'wono mar Nyasaye. Akwanda ni asego kang. Mar ariyo okang' masego en performance mara. Okane mawacho lakini fans mawacho. Kaka nachako pogre gi kaka sani antie. Manyiso ni I improve. Mar adek en composition mar thum. Nyudo ka thum mana chako go opogre gi masani agolo kata mapoda pango golo. Give the advance. Then okang' makenda nyalo wacho na sego sani. Thum en seriousness mar ng'ato. To seriousness masebedo ka keto osemiyo sani at least anyalo yudo ji 3-4 manyalo miya support. Mana kaka iwacho ni support ok en pesa. Support ok en ni ng'ato nyiewo keyboard okeloni. Support ng'ato nyalo miyo yore mopogore. Makanyo to agone Brandi Toto Rambanya. Erokamano sana. In fact, Brandi Toto Rambanya popote ulipo, Heko Brandi Toto Rambanya. Yes. Kata shoni ene sponsor. Ile no show mawango kan. Asante sana. Brandi Toto emose sponsor go. Koro ang no yuti chance ang no ko nero kamano malu. Yes, Brandi gi team ne. Ambassador Freddy Friends Jachiga. Jogo sabedo ka miya support nikech yudo ka saman gi show. Ka gina available nyaka gichopi. We mona kone umerene team Brandi Toto Rambanya. I'm one of them. I'm one of the team Brandi Toto, but they are very, very supportive. Brand Ambassador Freddy Worchega, Heko bro, Heko
Heko, I want you people to share this show. Share this show. Tafadhali. Ifikie Brandi Toto, ifikie team Brandi Toto. Wote. Tunashukuru. Koro wadwa chuny machalo kamano, at least kopo ni in gi kumoro minya konyo. You chip in, bro. Yes, team no se konya. Then gi joma moko. Yeah. Kamuti ko Shiko Nyamuranga. Yeah. There are so many people ma okanyal kwano gite sani. Yeah. But kila ng'ato kuma entie ong'e kony mosemiyo Kevo Mam gi band ne. An anyalo mana gone gero kamano. To anyalo medo mana kwayo gi ni gimed chung koda. Ang'e ni wuoth pod bor. Yeah. But akwayo support margi e yo moro amora munyalo birogo. So far gi sani to pod an matek nikech aya instrument. Nyocha notemo mondo mi wapanga rambe. But nokodhi through. Koro nwa cancel mondo mi wapang moro manyien. Next year nikech sani koro jodich gi shughuli mag Christmas. Yeah. Koro gi sani so far to pod ahinyra wach instrument. Aya instrument wach maler. Koro yudo kamano samoro hinya. Kech idwa chulo keyboard. Thum masani ben keyboard ariyo. Ida chulo keyboard gi ida aya drum. Gik manya wacho ni an go mamara sani. An gi bunde matindo ariyo. An gi ongengo, an gi jawo. An gi microphone. Ma there's a certain team manager on team manyewna. Makanyo bagone gero kamano. Yeah. Team nyakach. Koro mane support masayudo gi sani. O kaluwore gi changamoto mag jothumbe maya kata upcoming artist kaka iwache, o iyudo ni samoro ipanga rambe onge ng'ama biro. Ipango launching ni onge ng'ama biro. To wambe samoro watimo mistake. Samoro iloso launching tiluoro luongo mari. Ni umari tia neno magi jothumbe madongo, maybe ka luongo mari ok bibiro. For example, an nokiluonga. Mano to wakungo wachi donge. Koro keke wachi ni umari nokobire launching na. An nokiluonga. Rambe. No, launching. A launching podi. To miniti mono bede gesa? Nene arambe. O mano ni arambe? Nene arambe mane wayo willing ni kane nyalo bedo mabeto anyiew instrument mag tich. But ok no dhi through. Then conductor ni conductor go. Then jothum be nokobiro. Jothum na wuoyo go personal kila ng'ato. Nyaka jothumbe madongo. Jothum madongo no dich. Nagochone joma na nyalo gochonegi. No dich, but jok mana kete poster ne gin joma na wuoyo personal ma kila ng'ato nong'e ni Kevo ni garambe. Koro kane chopo time mogik naneno mana ji ariyo kende. Naneno mana Kevo Makawili gi Boss Wonyasembo. Jothum modong' no kaneno. Boss Wonyasembo gi Kevo Makawili kende monobiro e launching mar Kevo Mam. But ok en gima ber. Arambe. Sorry, arambe mar Kevo Mam ok en gima ber. Uma wuor kindu be nobiro. King Jarongo no kaneno. King Jarongo. Gima dwena konu jothumbe maya, koponi umakuru maber koponi ka wabiro dongore. To koponi ati wasechako ok wa support jogo mwabiro go. Akono ga jipile ni kokimako wadu to biro kaka competitor. Obiro ng'ama piem kodi. Nikech koro ng'amoko biro. Ne ang'eni sani koponi ng'ato luongi imbe podi biro ywaye. Boss Wonyasembo mako luongi tang'eni bo dhi gi chuny maler. To gi Kevo Makawili to gi uma wuor kindu. Adier mantie mari en niya, dhano ka dhano jakwadh chunye. Mano thum manie jikon. Obiro. But gima miyo awero ka thum mar dhano ka dhano jakwadh chunye. Gima chunyi paro kata sani ok anyal ng'eyo. An anyalo nyisi ni arambe ma jothum osebedo ka pango. Obed mar inda, obed mar ng'awa. Kevo Mam pok nobare. Kendo an jathum marirega sana. I make sure ni time achopo kanyo, to time machopo kanyo no nyaka yud platform matin mano gono nyaka ndike book. An onge arambe moro amora mar ng'ato mase wemo kadhi. Koro dhano ka dhano jakwadh chunyo kanyal ng'ego miyo mato nok gibiro. The same thing miwachone was also notimore kana dhi Nyamavila kane King Jarongo bolo sarambe. King Jarongo be naneno mana jothumbe mathin kabisa. Embe nokona ni bwana Umari
ento no invite and an check na en ko poni ngato invite abiro biro because that is the support I can give you so far. Yeah, samoro waketo ka cha walando na chilaria de ko mari biro bet kanyo nitie jok moko mabiro biro. Iwinjo. Koro an atemo ga maber ni ko poni ngato luonga to an thuolo an free. I'll come. Iwinjo. To oko sebedo gima ber ahinya nikech arambe mag jothumbe matindo gi adhiyega. Sana malos Nyamavela and any other place in the Eastlands pokna kosoga my guess every adhi kenda participate I volunteer to be an MC whether I'm going to be paid or not but jothumbe wage okane ko erore to in no kaneni arambe mar King Jarongo beno invite arambe no ko invite mabe aduoga nene late apenya ni to bwana dak ni luonga arambe but no kaneno kodwoka koro ing'eni ok inyal ng'ego omiyo noko invite. Yes. Okay. An chandruok na kata problem na en ng'ama oluongi moyie ni wabro biro kata ochiwo positive response ti idwogo yudo ni ng'ani kobiro ng'ani koro kata gire moro matin en quite discouraging nikech Omari nosego kwano ni an gi wela par gi kata ko mia manalof man 1000 tiyudo ka jogi Omari mini geno Omari okobiro ok en gima ber ahinya tiyudo ka jathum maduong' to loso tiyudo ka ji ng'eny nyaka jomono ko luongo makoro MCs mabedi tich madengech ng'ata dwani onjwe mano ok gima ber wariwre uru mondo wachak gini ng'ama tin no koponi uchungo muwuok en ga a very great success to gi story maber kigoni ji ma ende makawuono wan goni ende iluongo ni Kevo Mam kama kelo nu chenro ni iluonga ni MC Omari Nash wadhi break kacha matin waduogo after break kon gene bene kumibene no waduogo after break nyondi anyona kanyo tunarudi. Alright, wasiduogo waya break kacha endo kendo pod wadhi mbele gi interview marwa giminyalo timo wadwani waket channel ne to be one of the greatest channels so far. Sane one at 12k plus subscribers. Wadwani waket gini to 20 to 30 to 100. Wado no kete platform maduong mondo kore ka promotion obed maber. Ano ze nywala ne promotion ni metimo. In sani subscribers adi? Subscribers? 800. 800? You don't get 200 money, don't you 1000? Yes. Kevo odongi 200 money, don't you 1000? Anga monu wa support Kevo. Anga monu wa support Kevo mondo embo chop ke mondo YouTube no bed monetized mondo koro Kevo dhi mbele kaka jomoko. An mane morna ni koponi YouTube na dhi mbele to mar ng'ato be dhi mbele. Facebook na dhi mbele, Facebook ne dhi mbele. Program ba dhi mbele. To mane ka imbi dongori. Ing'at mane na kacha eno kwayo makwayi en ni dhi kachacha e YouTube. Many ng'ato ni Kevo Mam would assemble. Is it? Yes. Kevo Mam would assemble. Kevo Mam would assemble. Omere akuni Kevo wadi mabur bwana kajo gi support for bwana. Bisene no gi. What far? We are going far. We are going far. Koro Kevo waduogo kendo aneno ka ji ng'eny ka kabisa kendo magi kore joma nya support. Ingeni gini nyocho wakelega Wednesdays tuwachako par ji ochako korani bwana Wednesdays the following day what they teach gini ket Saturday makoro wan thuolo kore momi ineno ka wan ka indika wuono koro ne puro wuoyo matin about challenges mwaneno then wachako wacho matin kaka jothumbi okoerore mwa wacho ni bwana koro it is high time mondo koro wachokre kanyakla mondo thum obed thum. Iwinjo ingeni gima mono thum bedo thum en ka jathum wadu lokre jesiki donge en ka odwa ng'aw sunga mbele Omari wacho ni an Kevo kamiel emomi anu nena kamielo ng'ata manena kanyo endo ng'ata madwa luonga isho moro mo an luonga I'll come there madam miyo sani okan project mar ng'ata moluonga watiyogo Kevo kipanga tich abubiro
ngata mopanga tich apo bi Sunday in kanye Sunday an comfort in Jacaranda. Comfort in koro Sunday panga tich mondo jowachni umumari gone kevo mam show koro ng'e nitie jomoko ma discourage gaji ni koneno ka kata MC ogone upcoming artist show mari tiyo rumo gocho ne mangane mari tiyo rumo matinde duogo gone mangane kevo mam kui pejere to kevo mam neno ko jathum make gone show ndalo mara dhi gine mar King Jarongo arambio mera wachwako mera makete Facebook jiwacho ni mumari tindo rumo chako magi gana gi King Jarongo kendo kako to King Jarongo ni en ke gone show to mani rumo Omino ele nyalo penjo Kevo Mam gimoro midwa penje kachacha eno sekoni maber ni Kevo Mam okoni maber ni en wuod Asembo ne jok makore kodonjo ka nwatimo introduction man go kawuono ma iluongo ni Kevo Mam wuod Asembo kendo koni ni en kachacha YouTube mare inyalo manye kacha @Kevo Mam wuod Asembo is it Kevo Mam wuod Asembo an makelo ni cheno ni endi pile ka pile luonga ni MC Omari Nas da Kongore ni gichake kore kubni ariyo to pori chwako strong tea Omari cheno jemone mbele wan chiene mwana no to mbele mwedu gwa yoko koro Obera wan oma ni Nairobi ka to wan mwamako Nairobi ge oma wan omo mako ji Nairobi ka to wan wamako ji ge oma koro gimodwa ni wapenji piny adwa ni konjo piny ni to en ang'o muno betie ang'o mano betie isekono wa challenges changamoto gi gigo duto temise wacho wuodhi mar thum kako bet adwa ni kone joge en ang'o muno betie momiyo iwewe tije te mabecho mini nyalo timo tihiero mana thum na chako hero ka pod an e school mane ane primary na chako gi instrumental mag piem mogo mag music festival e school na goyo ga instrumental an na gi certificate e ot mar national koro from there kata ka nadhi lao thum nokamielga an nang'iyo ga jadram sana an kana sechung budi jadram kanyo kata joma no adhi lao go thum ging'e ni mane kuma giyuda kajia koro ngimana nachako hero thum samoro napango kubni dala goyo koro nakoni kanya sayo chieng' moro an bende gini to mit na aneno ka ng'ani en enjoy sana be chieng' mo nyaka goye gini koro emomiyo kana yudo nafas mar donje thum to nawe tije mamoko ta donje thum koro gisani nyaka samo uwe ni thum tija ionge gi side hustle moro kaka ni wacho ni somo tije moko kaka welding to gi moko matindo tindo mag jua kale minyalo timo maka na weyo ni wacho ni anadwa stick at home to emomiyo nyalo wacho sani ni asego kang mani wecha nikech thum as long as ni in kendi kiketo side hustle moro to onge kuma inyalo dhi gi thum nikech thum dwaro gik mang'eny thum dwaro chiwruok nyaka imany tich nikech as long as ni pok ing'eri onge ng'a biro luongi e ba nyaka in miwuothi midhi e ba mimany tijno nyaka ng'e ni an gi jotugo kosa onge go koro side hustle gisani onge thum ne tija ema strike to be jotugo tawinjo kilo be ng'ato sami ni mane konyi manyo tije chelere ade koso yine mapodi timo gino pango tich gi gimoro moro gisani pod an kenda sani gimoro moro pod en Kevo Mam pod aonge manager gimoro moro an ma pod atimo to ok na onge gono kadwa adwaro but por kibiro pok ayudo ng'ama volunteer pok ayudo ng'ama jitolea mar mondo mi okonya kata mawinjo wakanyo ma maybe nigi capability mar management inyalo mako Kevo Mam at least embe kipushe oyae from one step to another that one will be achievement kiki push ng'ato ni mondo imbe chieng' moro iyudo ala
push ng'ane ne idwa ni ket ng'ane kumoro makata kopo ni se push to koro olokore kodi ok omak simbi in to Nyasaye ong'eyo kuma entiere ni nitimo ne ng'ane maber. Koro Kevo Mam ikona wach moro momaka kabisa ni insani tich mitimo en thum. Okikona aisewacho changamoto matin but gimoro moro maber kata gimoro moro marach nigi berne. En ber mage nikech ok dang' ikona ni thum rach kamano temwa timo changamoto go nitie teme kinyi chiewe timo nyaka bede gi ber moko matin donge. Yes. Okikona ber moko matin ma at least inyalo wacho ne thum oseketi at least in godo. An achiel anyalo wacho ne thum kawuono miyo wabedo kodi nikech de ine johala moro kata makoro ono gik moko chuny town to dok wabedo kodi ka koro ing'eni ang'eyi nikech thum. Yes. Dong koro an mana achiel mang'eyo mano kikora ime kora mari Gik mabeyo ma aseneno e thum mokwongo en osiepe. Yeah. Thum osemiyo ang'eyo osiepe kendo thum osemiyo ang'eyo osiepe mopogore opogore. Mano gima ber ma aseneno e thum. Yeah. Mar ariyo gima aseneno e thum en gik matindo masetimo gi thum nikech thum na ema dak go. Yeah. Ema pidho na minot gi nyithindo. In gi minot. An gi minot Gi nyithindo. Manyiso in short ija family. Aja family. Okay. Thum no ema rwaka nanga. Koro ber nitie maseneno e thum. Okay. Temomiyo pod atimo kinda ni ka Nyasaye oyie. To higa mwachako ni an gi geno ni nyaka Kevo Mam bede dhano. Higa mwachako ni ende ma ing'eni koro wasechako higa already. Yes. Koro in gi hopes ni higa ne ok odhi chalo kaka higa mokalo cha. An gi hope maduong' sana. Yeah. Yes. Ma an go ni endi ma iluongo ni Kevo Mam ma wawuoye yogo kani endi kendo ng'ata man kacha endo inyalo penjo moro moro midwaro iwinjo ko wacho kacha ni en YouTube kendo sane to koro en at 800 subscribers. What you can do is to go there, subscribe for this guy here to at least promote him. Wan gi mwatimo en watimo gimwa iluongo ni promotion. Ng'ata man is outside there ma wacho ni bwana how can I reach Umari, how can Umari reach me? Our contacts are down there. Gwaga number wa pin kanyo and number na is always public. Iwinjo ng'ata madwaro ni labda in kaka idwa no timni promotion moro matin or idwa no olandi kiki wach ni Omari lando mana jok mose hit. Omari kia manyo ma jothumbe madongo. Umari tinde kia namba wane piny kanyo inyalo gochonwa samora mora. Wan ka gi Kevo Mam mana kaka winjo no endo owacho ni en thum emotimo 24 36 89 100 hours. Okay, gimoro ne thum imedo gi gimoro. Wacho ni thum dwa kichung' kode. Ok odwa ni medo gi gimoro. Nitiere jok mawacho kata dala kocha ni thum chode, thum ura, thum ran. Jogi nyako nang'o. Kech koro ing'eni ka giwacho ni thum chode to kanini ka ije chode. Thum ran, kanini ka ing'amo ran. Mara thum laana. Ang'ada ngiwache e thumin. Anyalo nyiso jogo ni mano miriambo. Jachode en jachode ma kata ka in pastor tichoda choda. Thum en tich. Jachode en jachode ma kata ka en pastor. Omapa ni kawuoni winjo point no. Ok ni ati ni jathum jachode. Mano wach maonge. Ki jachode ma kata itimo ang'o. Kata in mana mwalimu mapuonjo e secondary, kata ipuonjo mana e university. Kata in mana pastor no. Mano to kore go marach wacho puonje ge. Ana nitie kaka gidonjo nwa gi kumoro kan. Achiwo example Okay. Atemo wacho ni thum ok en chode kaka jiwuoye. Thum en tich. To being ni jogo wacho ni thum chode nikech apani wacho crowd to thum ing'eni ok inyal go thum ne chuo kende. Yeah. Ing'ama dichuo artist ma dichuo ok inyal go thum ne chuo kende. To ki in artist ma dhako bo ok inyal go thum ne mon kende. Thum en mchanganyiko. Apani mose ko nyango mono mwako nyuru gini. Joma loso bao ni ngolos ni
wawach kata ni achar gadels koro achar iloso ariyo indiko ni achar girls koro en kanyo girls gene mamedhe kaso bathe kochilo indiko ni achar boys mano budho mok be achar boys because aneno ka jogi complain ya thum chode to wan watimo ga gathering ni ichoko ji mamedhe koro akeni bani walos kupo ni en baka to restaurant kata umari los restaurant ni moro koro bed ni umari girls restaurant to kumari boys koro wacho ni tabia marach mang'eny obedo go makatoko jathum koro nying thum to gi ketho nying thum ni thum chode nitie okay thum chode inyalo chodo ka in miero but thum nitie gi missions mopogore opogore kila ng'ato sama idonjo giri moro kata mane jua kali kidhi puonjri tich ing'e gimidwaro kidonjo thum kidwaro ni mondo okonyi kaka tich to obro konyi to kidonjo thum mar advantage ni warembo biro biro miela to borie mana kod line orie kodi warembo to kidonjo thum ni adwa meyo customer dwa penjo ni umari ni madhango ana chwado ga Del Monte Del Monte bobo chwado ko bro chwadi to kai ni ija long neck to long neck no mo chwadi to bo nya chwadi long neck no makoke go kwana tibo ndap ni ok inyal wer mane winjo kaka Kevo Mam wuoyo owacho maber ni ati thumrie kodi gimidwaro kopo ni ati ni ja long neck ochwadie opo ni ja sikat ochwadie sikede madongo gi matindo gi mochwek gi moyiech gi motunore ng'eny sana kopo ni donjo ni long orwaki bag fitting don't touch to nyaka mochako chwadi nyaka sitwatu thumwere go bwana thumrwaki komidwaro koro in ng'ama dwaro donjo thum ing'ama jathum yier gimidwaro un jothumbe mang'eny sani kendo e field ka un ng'eny kabisa ka chako ge Musa Jakadala, Freddy Jakadongo, Prince Inda, Opija ka Elifadha, Tony Ndiema, jokite ere ng'ama iwinjo ka at least nitie sami bedo ot iwinjo ka thumbe moro nitie kaka tugo juoki moro my type mar music ma we should go this way ing'e kata nana ja comedy but nitie comedy moko manega nitie ng'ato kaka Eric Omondi is very creative kopo no ogolo gimoro to winjo ka mora seriously makato dwanyori mane chuodho taneno ka nitie creativity moro e chuothe no kato rwako lewni moyiech kama ng'eni mondo mi ng'ato rwak law moyiech on my side manu creativity nikech onge ng'ato rwakore gi lewni moyiech iwinjo koro in kaka musician eluowa ka jathum mane ma iwinjo ka tungo juoki thumbe jogi beyo nate yes onge ng'ama nyalo wacho ni thume rach kata nyalo wacho ni ng'ane mora saidi jogi mora te yes okay to be nitie kaka usetudoruga Miso Thwanga winjo ka duondu dwa chalore Miso is my best friend but watch show kata riwruok mora pok wawuoye but chien kanyo ka nodonjo Nairobi noseriwo show kode Jodalas okay ndalo no noyudo ka koro ka chako thum pod na best Jodalas but machiegni ni pok wawuoye wach show moro okay aneno ka koro sama ya wa kendo kuma koro wachope ni endi to chal ka gima wadwago en be nitiere jathum moro ma chunyi gombo ni utime go collab me iwinjo ka chunyi kopo ni atine katumari nyayie ni bwana anya chulo no studio tinya wacho ni bwana yani ng'ato mi chance kawuono ni gimora mora any expense odhi chulo be nitie ng'ama chunyi nyagombo no uchwad go collab yes collab agombo collab agombo timo gi jathum mora man ready manyalo miya chance yes jathum mora kata ani masani wuok na ndiko thum to koni wago collab inyalo timo koda atimo okay aero kaka iwacho gino mano nyiso ni chunyi ionge gi chuki mora koro kwatieko kaendi adwa ni kon joge ere kaka iyudori kure nikech an gi ng'eya ni MC Omari Nash kwadwa neno wadhi e YouTube wadhi e Facebook wadhi e Instagram wadhi e Telegram wadhi e Kimbo
wadhi millimeter, centimeter, centigrade. Yani ginge kuonde miyuda. Koro imbe ng'ato nyalo dwaro ni yawa Kevo Mam iyudo kanye. Kao microphone ikon jogi. Iyuda kama bwana wugi jogi. Yes. Kidwaro Kevo Mam, utaenda hapo YouTube. Search Kevo Mam Muda Sembo. Utanipata hapo, songs zangu ziko hapo. Subscribe. Nitashukuru your support. Facebook, niko na Facebook account Kevo Mam Muda Sembo. Yeah. Ukiingia hapo utapata program zetu za show kila weekend. Niko na page at Facebook Kevo Mam, Joera Mag Kevo Mam Muda Sembo. Kanyo nyalo yuda. Hapa ni ana member. Yes, ina member. Koro joma moko mapoko donjo kanyo. Inyalo join Joera Mag Kevo Mam Muda Sembo mondo mi wamed ting'o account no malo. Kevo Mam Muda Sembo. Then kawuono wan Angel Bridge Sivo, Kariobangi South. Mano Nairobi ka. Koro akwayo ni ka in machiegni, tafadhali tem mondi chopi mondo mi imiyo support mora mora. Chopo ni kanyo no bende en mana support. Okochuno ni nyaka ibir Kevo Mam kiting'o pesa no. An kasene ni sambedo piny kanyo no kati madho mana soda, kati modho mana pi. Bro mora mang'eny. Yes, program mudong. Wamiyo Facebook kanyo. Kibro donjo page mar Kevo Mam Muda Sembo Facebook. Wall mar Kevo Mam Muda Sembo Facebook. Wedo program te. To inyamiyo gi namba ni, inyawe namba ni kanyo? Kozo ukimanyi Facebook. Yes, namba nyala chiwo. Kech mane namba na mar office. Namba na mar office en 07. Kech kama mondo giwinj maler. Namba na mar office en 07 97 32 58 55 97 32 58 55. Yes. Mit maratari. Mani luongo ne Kevo Mam. Kevo Mam adwani kao thuolo ni matin igone jok mosebedo kokonyi nyaka koro kumichope ni endi. Kasti kon fans gi subscribe please. Nikech piny masani uduogo mar digital. Jathumi yudo online. Yes. Iwinjo. Thumbe ni okinya keto ne ng'ato e do to do. CD no serum. Anorum. Gimasani udong ma uso jathum en mbui. Kon joge kwange go erokamano kasti kon joge mondo subscribe. Yes, agon erokamano maduong'. Asanteni sana kwa ile support mshanipatia. Team Brandi to Nyarwakili ubarikiwe sana kwa ile support ushanipatia na hata ile yenye bado uko willing kunipatia. Asante sana Fredija Chega. Asante sana mafans wangu wote Nyaro Mranga. There are so many. Okanyal gite. Okwanya kwano gite. Koro gimaduong' manyalo wacho en manero kamano. Yeah. Na ile kuomba tu support yote unaweza patia Kevo Mam Muda Sembo tafadhali. Hata kama ni kushare, kusubscribe, unaenda pale YouTube, angalia Kevo Mam Muda Sembo. Yeah. Una subscribe, nitashukuru. Yes. Hata ukikuja show, tukienda live pia tukishare hiyo pia ni promote Kevo Mam. Yes. Then gik mang'eny minyalo konyo Kevo Mam. Gik mang'eny minyalo konyo Kevo Mam. Koro agonu erokamano fans gate. Kila ng'ato kuma intie kata kokaluongo nyingi lakini Nyasaye to ng'eyo ni isebedo kikonyo Kevo Mam. Koro hata medo mana kwawe ni umed bedo gi chuny mar konyo. Safari pod bor jowadu. To gisani ang'eni ji mang'eny penjere mari nas ne to Kevo Mam madhano siko mane single release, double release to Kevo Mam dako segolo. Anyalo nyiso joge ni thum nitie. Thum biro maber. Thumbe ng'eny kama mari nas ang'e kine. Mani luongo
Mamule sembo iwijo tumbe mamit mokalo gimi nyalo timo kachicha bwana en mana your support to support kaka nwa chako be makoro wetie koko wacho ni ya support ok en pesa support en gimora mora maber mitimo ne msani benitie wach mudo kono joge Wach modong manyalo nyiso gi ni erouru kamano kuom time mukaw kodwa. Yes. Mane gima duong' manyalo weyo gigo. Alright, amba kumero kamana inya ni ngata mono tune in kachan gi nyinga iluonga ni MC Omari Nash da kongudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Omari chieno jemo ne mbele wan chiene mwaneno to mbele modugo yoko seriously. Kati nyala wacho kaje chani Omari dhako rudho sofria gi kuoyo to bede still wire. Inyalo tieko ni Omari dhako yie chamo manya to bede oganda. Wachakoro mkendo wachakoro mkendo next week mana kaende subscribe ma iluongo ne number 1 Luo channel makelo ni jok thumbewa to gi jok moko mopogore mane society watimo promotion number 1 e piny kanyo inyalo yudowa kumora mora. Meanwhile adwa ni kon joge niya every Saturday tuko live na MC Omari Nash every Saturday kuanzia saa 3 tuko live na MC Omari Nash ngeni chakre saa 8 utieno wazi video live. Yes. Kumbuka every Saturday tutakuwa live na MC Omari Nash. Kuanzia saa 3 usiku. Keep tuned. Thank you so much.